ila ng'ato manyo yor yuto. Apar gima miyo Airbnb nya bedo easier target privacy mobirogo. Nitie kuonde nindo ma kawaida mane wang'iyogo machalo kaka lodgings. Gimbe ne gisebedo gi similar cases ma jomoko samoro yude room kotho and rules moketigi noketnegi. But setup kata mag lodging samoro inyalo yudo ka line achiel en room. Airbnb obedo kaka ot. Setup mar Airbnb ichalo achala ng'ama ni ode. Koro samoro that privacy be contribute, which is not a big deal. But okay, Airbnb kata kikaw statistics, ibiro yudo ka Airbnb is a fraction, okay, na bigger. The nek ni in general, sirikal onego non. Ndalo moro back then nentie case mar ng'at moro mane nego ji apani luonge no Nyancha, manobedo investigated, manotwe. Kaber to sirikal cases gi mag nek gi sama gise nono gi onego gi make gi public, kech mano will enlighten people. Ibiro ng'e kaka gimoro stage ka stage gima notimore, it enlighten people. Manyicha oyud nyako moro kotho. After that on mtandao nyiri mang'eny nowuok nojitolea, yeah. Pile iwacho ka ni security chako rekodi koda sama I experience something marach kata ka ok inya come out kendi, inyalo share, inya confide gi ng'ati share to the public. Dino dhi public kata ma ji ong'eyo ng'ani timo kama dino save other people. Koro security be chakore kodwa. Mar ariyo security chakore gi jirani. Inyalo dhi kata the normal hotel, kata cases gitimore kata normal hotel setup, yeah. To gimoro timore another room, which is miparo ni ma ok gima normal, iwinjo kata some fracas. It's only fair you check or you report to the authority. Kata nyako manonegi ni ok apar ni nonege silently, nyaka negi struggle. Koro kantie neighbor kata ng'ato, sometimes Nairobi ka ing'eni samoro nyaka kata mai to ng'ato kala they mind their business. Mano be nyaka we change that culture, yeah. Iwacho kanyo makare ahinya, nyaka koro ng'ato kuongo nonre kien security mare chako kod ji kik